Agoyo ni Nyasaye maduong' erokamano gokinyi sani mochiwo thuolo mondo wawuo e wachne. Adwa nawuo e Ruodhi mar ariyo abiriyo kanyo kachake adek. Ondiki niya, noyudo ka jodhoho ang'wen obet e dhorangach Samaria. Ne gipenjore niya, ere gima omiyo ere gimomiyo warito mondo watho ka? Kwadonjo e dala to kech ni kuno, wabiro tho. Kata kwamedo bet ka, pod wabiro mana tho. Ber wadog ni jo-Aram. Ber wadog ni jo-Aram. Ka ging'wononwa, to wanabed mangima. To kata ka gidagi, bende watho. Omiyo kane chieng' osepodho, ne giwuok mondo gidhi kuma jo-Aram ojotie. To kane gichopo e dho kambigi, ne gipo ka onge kata ng'at achiel kanyo, nimar Ruoth Nyasaye nosemiyo oganda lweny mar jo-Aram owinjo koko mar geche gi farese machalo oganda maduong', mi ne giwacho kendgi niya, Winjuru, ruodh Israel osewako ruodhi mag jo-Hiti gi mag jo Misri mondo obed kod jowa. Omiyo kar ang'ich welo ne giringo mondo gitony, ka giweyo hembegi gi faresegi kod kenjegi e kambi. Kuom mano, kane jodhohogi ochopo e dho kambi, ne gidonjo e hema, mo, e hema moro, mi gichiemoe kendo gimethoe. Eka ne gipeyo fedha gi dhahabu kod lewni, mi gidhi gipando. Ne gidok kendo ne gipeyo gipeyo gik mane nie hema machielo, gigo bende ne gidhi gipando. Adwa nawach wach moro matin ma adwaro ni wapuonjre kodi koa e andiko masesomo sani. Nyinga gin Bishop Maroche ma wuod Ogola ma ja Asembo Kanyakala. Kidhi korwa tiloro ajigo ae tiloro alora kanyo tipenjo kotoyo ibiro teri nyaka dalawa. Nyasaye omiya ng'wono mondo awuo e wachni sani gokinyi to adwaro ni in janeno mar Lolwe ine malong'o gima wuoye. E piny Israel noyudo ka nitie pinje mag libamba mane obedo kokedogo pile pinje machalo kaka jo-Aram, pinje machalo kaka jo-Filistia, pinje machalo kaka jo-Turo, pinje machalo kaka jo-Babulon, pinje machalo kaka manoluoro Israel, manosiko monjo Israel kod lweny. To ae chieng' moro chopo kama jo-Aram odhi ojot machiegni gi Israel bang'e kane lweny osebet e kindgi kodgi to oyudo ka kindeno Israel kech kayo matek kendo malich. Muma wacho ni ne gichamo nyaka oko mar akuru, ne gichoko to gitedo. Adwa ni ywaye pachi ane kama kech nyalo gikie goganda moro ma gichamo oko mar akuru. Mano gima pek moloyo. Ne gichamo nyaka pien guguru. Pien guguru en pien motwo ta mar dhiang' manoyang' tayo moto kete kanyo ni inyalo ninde kata ni inyalo losgo gik mamoko kore kane gikawo to ginyong'o to ae ging'ado giketo e agulu ae gitedo to gichamo kech nogik e sitaendno ne ginyalo kawo nyithi ji ka gichamo nyithinda kawuono to kiny gibiro gichamo nyathi ng'ama chielo nochopo kama gichamre nyithindo tawuoro nyasaye ma jabiya chien ka lweny kod dera gi chandruok gi muodo lak osemako oganda moro muma wacho ni elisha janabi roho mar ruoth nyasaye nobiro ire mokone niya luong jo-israel mondo ikornigi wachni Noluongo jo-Israel moketo adundo. Eka Roho noloro wach koa e polo kawacho niya, un jo-Israel gi jo-Juda, kiny sama kama unung'iew cham gorogoro achiel siling' eh? achiel e kinde cha akia naluong ni nobedo tonglo. Gorogoro achiel ibiro ng'iewo tunglu achiel. Joma nowinjo wachno moko noyie ni roho mar Nyasaye pok oriambo, be ok noriambi, be ok riambga nyaka chieng'. Duong' odog ni Yesu ja Nazareth. Noyudre achiel kuom jolweny mane mag Israel manowinjo wachno nokwero Elisha e wang'e. Okoni winjo Elisha, ok asedagi janabi, to kawuono ikoro gima impossible, ok nyalore. Dibed nadi ni kata sama wawuoyo nikech kawa, to ibe kore kiwacho ni kia ni kiny sama kama cham bechgi noduog chien. Elisha kanyo tidwa dhi mapek, kanyo ok iwach adiera. Elisha nolokre ire mowachone ni winjo, ka kiny ji ng'iewo gino siling' to in noyud kisetho nikech ipingo roho. Ing'e nondiki e muma, eri ng'ato yany Nyasaye kata oyany Yesu to kik iyany roho. Roho kosewuoyo we pingri gi roho. Jalni nopingo duond roho, nonindo e bade. We awachni gima notimore. Kane Elisha osekoro, ema kane ochopo otieno, joradhoho ang'wen mane oriembi nikech ing'eyo malong'o ni jaradhoho e piny Israel ni ikawo ka ng'ama ogak, ng'ama ok ler, ma ok onego bed gi ji e unji, en ng'ama nitero mabor. Kata chiemo niboloni abola ka guok. Ne oyudre ang'wen mane kalo e lwenyno. Geno ne onge. Be kata king'iyogi, ok gin joma ne nyalo kelo resruok moro e dala. Nikech kane gino dipo komakogi kapod gitindo, to kata sikul ok ne ginyal dhi nikech ok noyie ni gibet e unji. Ne gineno ka jomokuong', gineno ka joma nigi kiragi moro e ngimagi. Omiyo ne giamua, ne giwuok Israel, gidhi giwuotho otieno tulu dier odiechieng' dier otieno tir, gidhi gibet kamoro to gineno kambi jo-Aram loka cha to penjo penjo moro obiro e pachgi gichako penjore niya ka wabet ka kech biro negowa ka wadhi kuom jo-Aram nyalo miyowa gimoro to kata ka gidagi ma ginegowa tho en tho kaka de watho ka e kaka pod wadhi tho kuno wadhi uru Muma wacho ni jogi nochako wuoth kochimo kambi jo-Aram tir ka chunygi osenyono matek kuom Nyasaye nyalore. Jogi nochoko paro giwacho ni jowadwa watimo nang'o? Ne gi risk tiende niya e piny ka gimoro amora midwa timo i risk kata iloko ohala i risk kata in dhako idwa dhi tedo i risk nikech dichuo midwa dhi tedo neno kisechopo higni 30 ni ikiaye kata gi jojuogi maringo pitipiti gi nyang' ikiaye ti risk mondo idhi tedi e dala juokno ikia gima gunda noting'o ta iting'ri nyar wegi tidhi dak kanyo in ng'ama risk duong' odogni simba jogi nodhi ma gichopo e hema muma wacho ni sama ne giwuotho ka gidhi to tiegi kaka ne ginyono piny nyasaye nokelo kit ywak mar tielo mag farese jo-aram mane nie kambi nowacho ni jowadwa wawinj ang'o wawinjo tie farese mag lweny nyaka bedi ni ruodh jo-Israel osekawo jo-Misiri ochimowa gotir dwa negowa to kara ma jorodho ang'wen ema wuotho tiendgi go piti piti to chalo tie farese jo-Aram nong'ado rieko kauli dichiel waringo waa askari mar gate noringo noa japog chiemo e lweny noringo noa komanda noringo moa hey, ja, ja field marshal Noringo moa brigadier, noringo moa nyaka private, noringo moa. Oh, ne giringo ma gidhi mabor. Giwacho ni jo-Israel, wang'eyo lwenjgi. Kare ji ang'wen mane wuotho kochimo kambi ema tiendgi ne muoch. Sama jogi nochopo e kambi ka, gidonjo e gate, onge askari. King'iyo koni gi koni, onge ng'ama nyalo chungogi. We awachnie gimoro, apako misinga mar lweny. Ne giyudo ka chiemo tiak, ne gichiemo, ne giyieng', to giparo ni jowadwa wang'e malong'o kech makecho Israel kaka nyithindo tho innocently kaka jomadongo kawo pien ema nyong'o to tedo kaka ichamo oko mar akuru. Wabiro dok kata ne giriembowa, wabiro dok kata ne gijarowa, wabiro dok. Wadwaro ni mondo ging'e ni ng'ama onge go mijaro moseriembi be nyalo kelo gima ber maresi ji duong' kod pak gi loch gi teko odog ni Yesu ja Nazareth. Ne gidok Israel, gichimo ruodh Israel tir, gikoni ruoth, ok wabiro ni lweny, wang'e ni wagak, dendwa otop, dendwa wuok tutu, wuok remo, ok wabiro thieth, kik ugowa. Ang'eyo koluwore gi chik Musa onego negwa, ok onego wabedie rumbi. To wach mwakelo en wach maber. Ne wadhi e piny jo-Aram e kambi gi kanyo, to wayudo ka giringo, giweyo chiemo gi mwandu. Ber mondo ior jogi odhi okaw. Ruodh nooro ji, ji nowuok ka moko go dhoggi ka jogi owuondowa mondo gi survive, waduogo negogi. Ji ne odhi to onge yie ka gichamo dhoggi. Sama ne gichopo e kambi, ne giyudo ka kambi dhogi oyaw. Ne gikawo chiemo, gikawo girog mwandu mamoko, giting'o gidhigo. Sama ne gichopo e Israel, gima ne licho koro nyoro ni kochopo e sani to chiemo ibiro ng'iewo tungla achiel. Wachno nochopo kare, oyudo ka ng'ama ne ni Daud osetho onge. We awachni gimoro, ng'ama pingo roho rado gi mirimb Nyasaye. Chieng'ono jo-Israel nochiemo, mon nochiemo gi nyithindo. Ipako joradhoho manokelo good news. Kar ng'ama ji ojwang'o inyalo kelo gima ber e dala ma ji puoyi, kata nojari momiyi nying mang'eny moneni ok inyal. Kar inyalo kelo gima ber, inyalo kelo ng'wono, inyalo kelo resruok. Ka ji ogik mwisho, ka ji osebedo hopeless, inyalo kelo geno. Jogi ang'wen nokelo geno. Nyasaye nyalo tiyo nyaka gi ng'ama ojwang', kata ji yanyi ni janjaga. We awachni, inyalo kelo gima ber, kata ji yanyi ni jakong'o. Gimiwacho ji ok winji, ing'ama ji ochayo, kata iwuoyo iwinjo kiwacho niya, jakong'o wacho ang'o? Bi ing'eyo niya, kiyudo Yesu, simba mar dhood Juda, mogolo kong'o miduogo e pachi, nyalo kelo gima ber. Winjo mama, kata irwakri maber midok thuru, ji ong'e malong'o ni dak kendi, in singu. Sama idok thuru mirwakri maber, jomoko neno mana nino chot nikech ionge dichwo. Gikia ni kara gima ber nyalo wuok kuomi. Tuong'o dog ni simba mar dhood Juda. Nyasaye nyalo tiyo gi gimoro amora. Kara jogi noloso yie. Yie ratego. Yie jal man gi lwete. Yie jal man gi wang'e. Yie maparo. Yie nyalo kelo gima onge betie. Elisha wuoye yie. Kiny sama kama, joma noyie nochame, joma nodagi notho. Iwinjo nitie gima iywayo kuom yie. Ji ang'wen gi no risk. Adwa na wuoye awuoye gik mopogore. Kineno jogi, giamua ni wadhi atho. Kara mane gidhi gidhi tho. Mane giamua thono. Kara ma Nyasaye ne konyo Israel. Ka ng'ato ok ochiwore, ok onyal reso ogandane. Ka ng'ato ok ochiwore, ok onyal reso ode. Ka ng'ato ok ochiwre, ok onyal reso gimireso. Nyaka ikwong ichiwri miwacho ni kata ka en tho, we atho. Sama wuoyi ni nitie yawuot wegi gi nyi wegi mane jonyuolgi orisk kichulo fees igolo dhok e kul itere chiro jogweng' wacho niya oh onyango ma wuod otieno ochimo school fees gi dhok ok obi nyalo dhiang' ok nyis fees owiye dong' nono kaka ne gimedo wuoyo jaduong' cha to tera tera ji ose risk itero kikia kata nyathino dhi kalo kata odhi somo eh? Kata njaga dhi gole e klasa e form to ikia irisk joma no risk ema sani mitokni donje miegi joma no risk ema sani neno ng'wono mar Nyasaye gimidwa yudo nyaka ikwong irisk tuong'o dog ni simba mar dhood Juda onge mabiro nono Yesu ja Nazareth mwanyalo wachone ajabu no risk kitere bao tere bao joma neno neno niya onge thone ne ok bi reso ji jomoko ne wacho ni gure osethago ji kara gikia ni Yesu oseamua kata ka tho weyo tho ka tho neno eminyalo warago e ka tho neno inyalo warigo ajabu noyie ting'o tho kadhigo duong' odog ni simama dhood Juda odhi e Kalvari ka min gi odagi odhi e Kalvari kowetene ywak joote ywak Petro ka Jona ywak koni wadong' gi ng'a wadong' e mudho tayo osetho onge Yesu to wacho ni weuru adhi adhiya no risk kobiro e piny ka kikele nikech thone onge ber midhi neno ka ok inyal risk tuong'o dog ni sima dhood Juda rodho ang'wen gi okoni kata kwadhi heri wadhi watho wadhi watho ikwa thagruok oseolowa thurwa kuma onyuolwa ok dwarwa inenowa ka joma olal inenowa ka gima okuong'wa inenowa ka gima onge geno onge gima wanyalo kelo e dalawa kata nyithindo monyuol bang'wa yanyowa ni joradhoho nyaka joma dongo monego howa yanyowa ni joradhoho inenowa ka gima owitwa oko sama wuoyo ni samoro in mama in kanyo kijana in kanyo ibende ji osejwang'i ji neni ka gima inono gima inyalo kelo onge ohala mimedo onge in in ng'ama depend kuom ji donge neno itiyo matek to gima iyudo onge lweny goyi right and left ng'ama puoyi onge joma goni siboyi ema nitie onge joma dwari ni ae manitie joma dhi riweni gi lowo mage mineno we awachni idwaro risk donjo e warruok en risk joma nodonjo risk gimomiyo awacho ni risk osiepeni ma yande igalrigo iweyo joma yande uringogo iweyo manyocha umethogo uweyo ohand kong'o to onge umetho maber ng'ato oyie ng'iew ni kong'o 10,000 to kaka idhi chiemo to kanyo kia chalie ka gima ipenje nomera meta semer miya miya aterni dhako odhi ong'iew go wiu ibiro neno ka wang'e lokre matek mine kosiep orumo tiende ni en gir olruok gir lal eh? Ji adi moseweyo ji adi ma pod madho kong'o to osewe tich nikech kong'o joge sandore bi ing'eyo ni mano Mondo ng'ato we gima ohero kodonjo e warruok en risk uamuzi ma ng'ato oloso kona biro dhi. Osiepena aweyou, joma nyocha wamethogo aweyou, manyocha wachodogo aweyou, manyocha wakwelogo aweyou. Mano dwaro risk monyato nyone piny. Wiwe ang'wen ka no risk okon wabiro dhi, wabiro dhi. Wakia lengo ma Nyasaye nigo kodwa. Ka en tho we wadwa tho. Kara uamuzi mane giamua mondo gidhi githocha emoduogo konyo Israel. Hey, adwa ni kanyo yawreni malach. Uamuzi mane gin go mondo kata ka tho to gidhi githo emoduogo konyo Israel. Miyo ji ochiemo, omiyo mon ochiemo, mon orwako lewni. Eh, joka noyako gik mang'eny e kambi mag jo-Aram. Obed chiemo nokel, obed nanga nokel, obed vyombo moro amora nokel, nyaka giggi mag lweny mane jo-Aram nigo ne jo-Israel okawo. Chieng'no agoro maduong' noduogo Israel ka ji wer, joma wer wer, joma pako Nyasaye pako. Ang'o? Joradho ang'wen okelo lokruok e pinygi nikech ne gi risk ngimagi. Tuong' odok ni Yesu ja Nazareth. Kata iloko ohala, mano risk. Eh? Ikawo 100,000, iketi ohala mapok ne iloko. Ti in gi yie, nobiro dhi. Joma be wacho ni koni ni nyagine. Ichake, ichako wan guru. Wan guru to tije tek. Sifona nyocha ochake ka kod Dol Rosa mowandgi opodho. Tiito mari ni keta keto oada ohala to yie ma ng'ato kaka giwuoyo ni ibe ineno mana failure tiamua ni kata failure nitie ta risk achake kata giwuoye marach tabiro chake tuong'o dog ni simba ma dhood Juda gigi te king'iyo risk ema biro miyo iyud gimoro e lweti iwuoyi gi no risk koni we wadhi watho Elisha bende nokoro wach madwaro yie iye samoro nitie gima ikale kawuono tadwa nawachni niya kiny inichiem maber kiny inirwakri maber kiny inidak ka ruoth kata iwinjo rem kiny iniyud kisechango kata inindo kech kiny iniyud kisechiemo kata iwuotho duk landlord okasi dwaro pesane dweche in gi adek iparori kidok dala dala rach kia Nairobi kumidhiye onge parori e ngimani amiyi dwoko kawuono dwaro Yesu risk kawuono tiwachna biro donjo kuom meja ma ja-Israel okew jo-Yahudi teko mar jomoyie nyalo mar jomisando geno mar joma genogi olal mano Yesu thuon jaler jal ma noloyo lwenje ma nomako mudho moketo piny en Yesu kende e jal ma tho luoro tuong'o dogne duong' odog ni simba ma dhood Juda duong' odog ni nyakwar Jesse duong' odog ni jal manyalo ere kama inene pek donge samoro in ka ee kuma idogi otami idogi otami joma chido chunyi ema chido koni mama ok bi nyalore samoro nitedo miyudo dichuo ma dichuono uchwanyru miring ia jomoko wacho ni mama weri gi wach chuo chuo lalo ji eh tito chunyi neno nonego idwa dichuo idakgo to mawacho ni no to en bende nowe nyawadgi gimowacho ok e dongruok e ngimani gimitim risk dak gi dichuo en risk dak gi dhako risk nyasaye wuone manyalo miyo gino chungi duong' odog ni simba duong' odog ni janazareth duong' odog ni jal manitie awuoye risking minyalo amua chieng' moro ka yesu nitie e kapernaum to ji opong'o ot ma kama nyalo betie onge ji nopong'o odno thich somo mariko ariyo kanyo kanyo jomoko bende ang'wen ne nigi jatuo mosetuo matek ma dendi otal to tuo ta ochalo matho ne giamua watero jalni ni Yesu wawinjo ni entie e Bethania ka en ka En kae Bethania kendo winji wadhi po tado. Yuwi no po tado ka gi risk kata ang' tado dhaw to wasepowo ng'at wochango kata ang' tado dhaw wan wasetere ni Yesu. Jogi no risk mondo oket ng'ata kacha. Muma wacho niya ng'ata nochango nikech jogi no risk. Apako misinga mar lweny. Aneno ka sa oseromo. Onego alamie ni chwo moko, kata mon moko, kata nyiri moko, kata ojende, kata ng'ama nie chandruok mawacho ni jalweny agik mwiso lamna adwaro mondo adonjie e gima ji neno ni tekno abiro donjo kata en ohala abiro donjo kata en keny mar tedo abiro dhi tedo kata en keny mondo kendo adwaro eri aria badi kichimo tibi tir mondo alam ni Nyasaye. Nyasaye lochni osiko iber ja Nazareth duong' kod pak gi loch gi teko odog die polo malo. Jehova jal morie bade TV no en gi lweny magoye en gi gima odwa ni tim ne Nyasaye. Ee Ruoth jatim gik moko ni ng'ama ochiwre moa moa nochime tir ka ok ong'iyo chien kod mbele. En ng'ama risk ma kata tek to risk ngimane mondo oyud gima odwaro. Ogol dalagi oko, ogol dalagi e chuodho, ogol od min gi e lweny, ogol od min gi e dhaw, ogol gol od min gi e chai. Ero ting'o lwete kochimo TV tir. Jehova rese, ting'e malo, miye muya, miye teko, miye nyalo mondo ochung' malo. Nyasaye, ngero migo e dalagi kawuono, kiny kik go kendo. Apaki nikech isetimo. Nyasaye maduong', parna jaoda Machiwa Chiali kama nitie e piny Asembo kanyo. Parna Polo Gembo ma nyakwara Atieno e piny Kibera, jatichni mochung' gi wachni. Parna Ndaga ma nyakwara Roto e piny Kibera kanyo. Parna Sila ma jakupa Nyasaye Kibera kanyo gi ode te. Parna Nyasembo ma nyawera nyako nyango kanie piny Nairobi yalo injili. Parna Collins ma wuod Odero. Parna Eunice Atieno ma nyalego motedo alego kanie piny Kibera. Parna Mos ma wuod Odera kanie piny Mutindwa. Iting'na dichuogno malo gi injili moyalo. Parna nyaka ode te. Parna kanisa ma The Finished Work at Calvary e piny Kibera kod pinje mag Kenya te. Obed piny Migori gi Kisumo, obed kuonde ma kanisa nitie te. Jehova irie badi kendo igwedhgi. Nyasaye gwedhnwa lolwe kama wayale ni iting'gi malo. Nyasaye maduong', parna Niko Kelo. Nyasaye kama entieno igwedhe, irie badi kuom familine. Jehova kitimo kamano to duong' kod pak gi loch gi teko biro dokni e polo e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Nyinga gin Bishop Samuel Marochogola, aja Sembo Kanyakala. Sani to adak Nairobi. Kanisa no Olympic. Kibira ol kama iluongo ni Olympic. Mae namba minyalo kawo mondo igochna ka in gi wach moro mathagi manyalo lamonie kata manyalo timonie counseling kata idwaro hono gi ranyisi. Mae namba ma kigona to alamonie tineno bad Nyasaye. Namba en 07 400 87 57 5. Anuoyo 07 400 87 57 5. Nyasach kwe mondo ogwedhi. Shalom, shalom, shalom.